Ramogi thuolo machielo kendo marwaki ni machiegni weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono wuok tich tarik 17 dwe mar Ang'wen 2023 wan gi weche mathoth ma waikoni kotenre gi weche manyien mwasefwambo e konde mopogore opogore mag piny Kenya ma oting'o wach ywaruok mar lowo ma otimore Nakuru manomiyo jalup jatend migawo Kimani Ngunjiri chwado magina mi uchielo jal moro. Wachno Ramogi en achiel kuom mago madhimi gi sani. Kindeno bende nitiere weche motenre koda mago mag din moro makoch makoro miyo oganda tweyo machwe wet ngimagi. En din, en yie, koso en ang'o? Ramogi weche thoth e thuolo marwa makelo weche manyien mag rameny piny ber kod wachakruok nyaka giko e tielo mokwongo mag weche manyien ka tielo mar ariyo biro bedo twak marwa. Kik idhi mabor, mokwongo wayud thuond weche. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owuoyo bod mar osiptal ma Mama Lucy bang' ripot yango ni miyo moro nyocho nyuol e dier ot e osiptalno e yo makoch. Nikaona amenionyesha nini? Amenionyesha risasi. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi kakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Jalup jatend migawo mar lowo Kimani Ngunjiri oyudore kamarache ka koro itude gi ketho mar chielo jago moro gi magina e wi wach laro lowo Nakuru. Tulitembea huko tulikuwa tunaona kaburi 2 ama 1. Kuna makaburi, hakuna kanyumba ambao hakuna kaburi. Jiabiri oresi elwet jadolo moro makoch ma oketo ganda gi tweyo magechwe gi wit ngimagi Shakahola Kilifi. Ramogi inyalo tudri kodwa e namba 360 mano namba marwa mar ote machuok kata mana e Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle na Ramogi TV KE. Bende par nyako Ramogi weche manyien mag rameny piny nyalo luwo ka i-follow Facebook page mara ma en George Bati Daddy Cool mondo yud weche gi achiel kachiel. Nyako Ramogi mi apachi ka indikonwa kotendo gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo ma kawuono. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Obila ma Nakuru ochako nonro e wi ywaruok mane omiyo jalup jatend migawo mar lowo Kimani Ngunjiri uchielo gi magina jal moro e kinde gwandruok mar lowo. Ngunjiri mane en jaod bura ma Bahati wachore ni ne odonjo e lowo ma Kwatom magisebedo ka gilaro kod anyuola moro kendo chako pur gino manokelo ywaruok e kinde gi familia mar miyo moro magilaro godo lobno. E kinde mane jaritne temo kelo thek ema wachore ni jal moro ne obiro kod le mane omiyo jalup jatend migawono owuodho $1 mare kendo muocho ka wachore ne omako jal moro manoriko wuotho machiegni kod kama ne gwandruok omocheno. Ngunjiri ma bang'e nodhiyo chwalo kata chiwo bundano e tesendo obila ma Nakuru okono ne ogeng'o monj mane getego kod jago moro mane buogo ngimane ka oting'o le. Nikaona wameaja kubomoa hilo giri. Ndio nikateremuka. Kuteremuka nikaona amenionyesha nini? Amenionyesha risasi. Mimi sikuogopa, nilikuja tu nikamfukia. Nikamwambia hebu nipige risasi. Nipige tu risasi. Nikamwambia nipige risasi. Hakunipiga, akafidukia watoto yangu. Sasa kupiga risasi kwa watoto wangu, bahati nzuri ilimiss. Wakati aliona hakupiga mtu na risasi, alichukua miti akagonga hiyo msichana wangu saa hii mkono iko hivi. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi kakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Ngunjiri ametufanyia kitu ya madharau sana, kwa sababu alichaguliwa akiwa minister hapa. Yeye ndiye angekuwa minister Nakuru mzima wa kusaidia watu wa mashamba. Lakini wewe Kimani Ngunjiri umekuja kufanyia watu madharau yenye sio vizuri. Mtu unastahili kutetea watu kuhusu mashamba, sio kunyang'anya watu mashamba. Serikali ninataka ya kwamba serikali ichukue mkondo wake. Nina mashamba mengi ya kukomboa. Lakini nilipofika jana nikaona hiyo shamba imechelewa kulimwa. Nikaambia watu yangu leo lazima waende walime ndio tuanze kupanda urgently. Na wakati walienda wakaanza kulima, haikuwa na furugu yoyote. Lakini wakati niliingia tu namna hii, nikashuka kuangalia vile inalima, watu zaidi ya 50 waliamkia mimi. When he came with the axe, alikuwa anataka kunipiga na shoka, is when I had to protect myself.
Kowuok e mago motenore gi weche mag laro lo Nakuru, wadhiane ma otenore gi weche mag yie mag oganda wenge mag Malindi. Gikone to chwal e doho jayalo moro ma itudo kod tim mar lombo jolemo ma oketo e tweyo ma chwe wit ngimagi. Paul Mackenzie kod achije mamoko ne chwal e doho ma Malindi, kendo doho ng'ado mondo mi geng'negi kuom ndalo 14 ka jodin mage mamoko geng'negi kuom ndalo 7. Jal bura Elizabeth Usui orucho oko rambun mar siling 10,000 manyocha ne Rick osemi jadolono. The first suspect has the court has considered the application that has been brought by the sergeant and the lengthy submissions by both counsel for the prosecution, for the respondent, and also the respondents, for the first respondent and also for respondents number 2 to 14. And indeed, one of the suspects in court, who the prosecution refers to as a victim, because he's among the ones that Vivian, you've stated that he's a victim, has actually directly asked the court to release him so that he can go back to the place that the prosecution referred to as the first respondent land in Shakahola to continue with his fast. This outrightly confirms that the activities are still taking place at the said place. The suspects have not been charged yet. The matter is still at the investigation stage. So the court finds compelling reasons to allow police to continue holding the suspects that are before the court for more days until they complete investigations. For that reason, the court shall order as follows. Suspect number 1, Paul Ndenge Mackenzie, and a police bond that the court had earlier issued and directed that he be released pending the investigations is hereby cancelled. Number 2, suspects 1 to 7 to remain in police custody for 14 days pending the completion of the investigations. We'll mention the matter on the 2nd of May 2023. Wan mane mago ma otende kod weche mag yie kachel koda gik mamoko kuom jodolo sani koro sieko godo matemo miyo jogo ma oyie kuom geno margi kata nigi yie mag kanisegi donjo e obadho. Familia mar ji mopogore opogore pod konyore go bila e nonro mar yango wedegi madibed ni oyudore e obadho mar jadolo manyocha ne omiyo gi geno mar donje polo ka gitweyo kendo giweyo ma gichiemo. Ji 7 mamoko resi e gweng'no ma Shakahola e kaunti ma Kilifi bang' donjo e dinno. Kaka jafwambo mar Judith Omondi lero, ji 7 go resi okinyi ma kawuono bang' jotelo kod jopiny riwore manyo joma jadolo ma coach Paul Mackenzie orwako e dinneno. Ndalo matin bang' obila e kaunti ma Kilifi yango ringre ji 4 mane owito ngimagi kod ji 11 mane oresi, mamoko 7 bende oresi odiochieng' ma kawuono e gweng' ma Shakahola e kaunti ma Kilifi bang' donjo e din achiel mar jadolo Paul Mackenzie mawachore ni lombo jolamo mage mondo tuwe nyaka tho kaka achiel kuom yore mag yudo tiko mar donjo e polo piach. Odiochieng' ma kawuono oganda mawuok e counties ma opogore man kod anyuola gi malamo kod Pastor Mackenzie ne ochopo mar manyo jogi. Ayub Yimbo en achiel kuom jogo mane owuok Kisumu, ng'ate ne oringo ka pod ogo tach kod geno ni obiro yie mondo mi gidog pacho kod nyithindo. Nimesha kuja hapo Shakahola mahali huyo Mackenzie yuko, nikashuhudia nikaona huyo wiki, lakini wale watoto wengine sikuona. Wakati aliona tukio na polisi alitoroka. Kutoroka hatukuweza tukamkamata. Sasa nilikuwa naomba ikiwa mahali hata Wycliffe mwenyewe yuko kama alikuwa hospitalini, tungeomba tupatia watoto wengine turudi nayo Kisumu mahali walikuwa. Wakati wa mwisho, wakati nilimpigia simu akaniambia simu kutoka leo imekatwa, sitaongea na wewe na mambo Savina imefungwa. Ilikuwa mwezi wa 3. Na msichana wa dadangu ambaye ametoweka na mwaka mzima tujamuona, lakini mwisho aliwasiliana na mamake wiki 3 iliyopita. Kwa hivyo sisi tulisafiri kuanzia jana mchana wote, tukalala Malindi, tukaamkia hapa kwa kituo hiki cha Malindi. Moko kuom ji ma oselimo kuma itimie Ramogi yango ni nitie liete kachiel kod bong sama omanore kod gige lweny mapondo ka obila odonjo. Tulienda tukapata vile huyu anasema huo ujambazi tuliuona, tulioshuhudia. Jamaa tulipata jamaa 10 wameingia kwa msitu hivi. Wana mapanga, kila mmoja ana panga. Sasa walipoona polisi ndio wakazima.
walikuwa wataka kutupamia. Tulitembea huko, tulikuwa tunaona kaburi 2 ama 1. Kuna makaburi, hakuna kanyumba ambao hakuna kaburi. Kwa hivyo vile wasema, vile wewe unasema watu 100 wamekufa, ni kweli. Kakoro kwayo maduong' to en ni mondo piny owacho donjie wachni kendo res ngima oganda mapododo. Kama ni ugaidi sahihi watofanya pale ugaidi, kwa sababu hawa ambao tumewaleta sahihi wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu, na sahihi hakuna kulala. Ni serikali ishirikiane na wananchi iweze kutoa wale watu pale ndani. Jolony mag bero mawuok e boma ma Nairobi igeno ni biro chopo mar baro ringrejo mane owito ngimagi. Jayalo Mackenzie nosendhi kod obila e kinde mokalo ka itude kod tho mar nyithindo moko 2 mane otho kod kech. Kata kamano, dono we thuolo kod rambun mar Sh10,000 ka nonro pod dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Owere kod mare jadolo no nyakora Ramogi mabende ne wach ma wadhi go mbaka ta chil kuom gigo ma wadhi go mbaka odhiambo ma kawuono gi wendo mara boss Onyina mobendo sedonje e studio kanyakora Ramogi wabro go kod mbaka e weche mag yie gi gik mamoko kuom jodolo keto godo joma oketo geno kuom puonj kata yalo magimiyogi ahinya kotende kod wach mar yie mar yudo ngima bang' tho kata ngima mar polo. Nyakora Ramogi en wach mabende wadhi ng'iyane to diponi nitiere jomoko matiyo koda oganda e yo magalagala ahinya ka gisefwenyo ni ginyalo yie kod gigo ma iwacho negi. Wadhi nyime Nyakora Ramogi, koro wawere gi mano wadonjere motende kod weche mag poda kata weche mag weiburu, weche mag mogo. Nengo mar mogo pod nitiere Sh190 jumani kata bang' singo ne ogol gi jatend piny Kenya William Ruto ni nengo mar mogo dhi dok piny nyaka Sh150. Mana kaka Edwin Okoth leronwa biro kawo kinge buora e duoko piny pek mar ng'wenyo kuon kuom jopiny ka koro pod girito kod siso mondo mi singono ochop kare. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremusha inakuja chini. En singo manoweyo thoth oganda kod siso ni ndalo dong' mana matin to ng'wenyo kuon nyalo bet mayot. Kata kamano, e juma mane singono onego kete tim, mogo mfuko achiel mar kilo 2 pod iuso kind Sh180 nyaka Sh200, ka jogo machamo rega bende pod onge fungruok. Bech mogo gi bech cham pod tek kabisa, pesa be onge. En kubachiel madhi biro rego sani to ang'eyo ni kata sani arege kamano to kiny cha pod anyalo chako manyo pesa mondo mi abi arege kata kubachiel moro to pesa ne maonge. Koro ewa kwa jatelo mondo mi amed odwok na bech mogo chien kaka nowacho mar 150 nikech pok waneno kochopo. Oganda pod ni kod kibaji e wi yudo fungruok mabiro duoko nengo gorogoro achiel mar oduma kata mifuko mar mogo no nyaka Sh150. Jo ohala bende ni kod ywak ni nengo oduma medo thiro hala, kendo moko ni kod luoro ni ka nengo mok mfuko lwar dichiel to gibiro yudo lal. Oduma pod en mana 180 kaka ne nitie cha pok odok chien. Mabiro rego kae o kaka ne girego ga chon, samoro ng'ato biro igorogoro 2 1, thoth ne gibiro gi nus nikech nengo bando ni malo, onge kaka ng'ato nyalo timo. An gima nyalo kwayo sirikal ni koyie otim gima owacho, kik owach acha to kotim. Gorogoro en Sh180, wawara at 160. President nogolo abruptly ni mogo dok at 150. Waneno ka bech bando ni, bech mogo ni dhi affect ohandwa nikech ne wan gi stock mane wawaro at 160, ma kaber to nonego miwa notice kata mar 2 weeks mondo waus toge wagi otimre nade rum. Gin ang'o gin manyalo miyo nengo mogo dok piny? Nonro manotim kod mbalariany mar Egerton kod riwruok mar Tegemeo Institute yango ni kata bed ni thoth oganda mawuok e piny Kenya ohero kuon, nengo mar pur, nyiewo mbolea kod doyo osemiyo ng'wenyo kuon ok osebet mayot. Nonro no yango ni ma ok tin ne Sh25,000 itiyogo e puro oduma eka achiel, kama nengo mar mbolea ma ipithogo to kod ma imede tie oduma kawo ma ok tin ne 23% mag omenda ma jopur tiyogo. Puro, doyo kod dwaro mag kano oduma bang' gole e puodho bende medo pek ne jopur, okang' mathiro kenge mag yudo mogo e nengo man piny. Ne jomoko,
kata mana duoke nyaka $150 pod biro bedo matek ni thoth oganda. Yananeno koduoke 150 to pod otek ne mwananchi wa kawaida nikech iyudo ni Kenyans, almost 3/4 mag Kenyans live below $1 a day. To dollar sani it's around 130 shillings. Kwa hiyo it would have been better rais oketo bech mogo e 90 kaka nowacho ndalo campaign. Nowacho ni koseketo muma piny ni to bech mogo dhi bedo 90. Piny owacho osebet ka duoko nengo mar mbolea piny kaka yo mar duoko piny pek mar puro oduma. Okang' ma igeno ni gikone biro keto kuon ma nengone ni piny e mesa. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Edwin Okoth olero kaka kuon nyalo bedo mayote kata biro bedo mayot ne jopiny gokenge ma chuno ni nyaka piny owacho kanyakla kod jopiny okawe ni kuon obire mesa yo mayot kendo dhano uyiengo tik gi bende kagiyudo gima donje igi kagen gimoro. Odhi nyime. Joriembo mag matatu kaachiel kod jo taksi e boma ma Migori ne obago ng'anyo ka gidwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oketgi e ler ka otenore kod ji mamoko ma koro sani osendhi kachoko osuru to gionge kod opande kata barua mayangogi kaka jotije mag kaunti. Jafwambo marwa Jojoma miyowa ler mar wachno. Bang' tim mapedha kendo mako ji 5 magiramo ni ok jotijego ma ondik kod piny owacho mar kaunti ma Migori mabende osebedo kaka osuru kuomgi e apaya, joriemb matatu kaachiel kod taksi e bomani ma Migori ne obago ng'anyo ka gidwaro mondo piny owacho ma Migori koro ket ler ka otenore kod kweth mar ji 5 ni mane gimako. Magisemako magitucho be nitie evidence. Giduogo gimawa jo transport sector ne giketo chuma ne gari nyono ka isenyono chuma ketho nitielo to ine michaki chulo gi chudo michulo be onge receipt onge kata kumo reflect mar county government. Wakoni patch wa maler no kwadwaro weche Sangwenya Migori County. Jo oganda man ka gin gi family gi. Ok wadwar joma bedo highway kane buogo. Bang' chwala chijegi ka obila ne gimonja pis mar migaono mar ohala e kaunti ma Migori ka gidwaro mondo nyisgi ka jogo mane gimakogi tiyo ne piny owacho mar kaunti ma Migori e migaono mochuni choko osuru kata oyo. Wadwang'e ni uketo gi nang'o to ng'ama chulo gi to en ng'a ligi moko bi yie Migori County mangima moko bi yie kata Rongo kata Wendo kata Suri kata Kanye ni jo moko bende donjo e ndara kaka Sangwenya ni biro sando we stage kata biro sando gecho wa barabara ka otele ko jako majure matatu e kaunti ma Migori Jarieda jorie matatu gi kaachiel kod taksi ne owach ni kwethni ma osebedo kaka osuru kuom gi ndara ok orwako uniform ka bende kata manobok mora mora manyiso ne gitiyo kod piny owacho mar kaunti ma Migori bende gionge godo. Wadwaro neno ja county government man gi uniform mobedo gi man gi barua mondike go county government. Kapok waneno masi kata pok waneno governor as the chairman of Migori County onge usuru. No masi, no usuru. Jatend obila mar okwach kiche kaunti ma Migori Ole Tanki ne oyango meko mar achije bichgi kane owacho ni koro gidhi nyime kod tim nonro. For allegations that they had they were extorting money from members of the public and they had erected an illegal roadblock with a view of extorting money from them. We have those suspects in custody and we have started investigations. Kwethni majore matatu kaachiel kod taksi dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket yore makare mar choko osuru ka giwacho ne gichi ni osuru mathoth obede kod solo dhi ofuku ji giwegi. Jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oskolima ne owacho ne gisewinjo ywak mane ochwal kod jorie matatu kaachiel kod jo taksi ka bende koro gidhi nyime kod twak kodgi mondo giketgi e ler ka otenore kod ywak margi. Jojoma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi orani wakau yuyo marwa mokwongo e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono pod wan gi mathoth ma waiko ni bang' yueyo ni kata kamano ne jogo ma bende samoro jok mosadiro na ote magi eno ka Reverend Jejo Yomba Pat Gweng wacho ni George Bati Ana Chech kod dinde moko matindo biro muma nitire kamoro ma wacho ni
kaka jodolo medore kaka richo bende medore tho awuoro anwe uru abed pat gweng waka mano Reverend George Yomba pat gweng erokamano Urubati biadir nitie ni nengo mogo dhi lwar ba gi sirikal madironge ni Zadok Gotoi penjo kamano. Okay, mano koro penjo mare. Erokamano nya Eli Omwaga wacho ni antiere ka kod nya Sindo manilisha mako Mwaga entiere gwenge magod kwero kocha wacho ni awuoro kama piny ochomo okoyota ahinya kaka jidhene. Okay, mano bende pache. Kasto Wilberforce Otieno wacho ni weche manyien donjo na kantiere chuny boma Nairobi awuoro mama mana Ngunjiri chako kendo mana Kiro Magina lit manade. Mano bende pache ja hera mara Ramogi TV no nyakora Ramogi weche manyien mag rameny piny nyina ka oyueyo ni mokwongo pod wan gi mathoth ka waduogo koting'o nyaka mag weche mag thieth. Kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tapki adwani mondo yikri maber ahinya. Nikech koro nyathini ma ini wuoni nyuolo ema biro chulo na kuoro kuom gimoro amora ma ini setimona marach. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madew fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Wadhi nyime kendo nyakora Ramogi machiegni bang' wuok e yueyo mane singo ne oduogi mathoth kokalo e rameny piny. Tend kaunti ma Nairobi owuoyo oko bod mar osiptal ma Mama Lucy bang' miyo moro nyuol e yo ma onywandore e dier od osiptalno kendo kelo tho mar nyathine. E lokruoge ma kamago Bernard Gituma owal kaka jata tije osiptalno ka Dr. Emma Mutio oloki otere osiptal ma Pumwani. Familia mar miyo manyocha ne oyudo midhiero no medo kwayo piny owacho mondo mi odonjre e wachno kendo ne ni midhiero makamano okojo konga machielo. Osiptalno osebed ka iseyo kuom nyawo moko makelo hinyruok mar jotuo. Tulifika hospitali kwa kifuli likataa kufunguka pale kwa kuingia maternity.
Soja akasema ile kifuli imekwama. Ile tatizo ilikuwa kubwa kwangu, si kifuli kukwama. Ningependa mhudumu mwenye alikuwa anamhudumia juu alikuwa na daktari, angekuwa na yeye mambo yangu ingekuwa sawa, lakini venye ilienda yote ni sawa. Jodak Manyamarambe sub county Mamogirango county ma Kisii obago ng'anyo mar sundo tend hospital ma Nduru ma osebedo ka okti kuom ndalo 5 koro. Lakteche mag Nduru ne odhi ng'anyo bang' monj moko kuomgi kod jopiny wira ni negidaro masinde mag thieth koa Nduru ka gitero Nyaribari Chache. Judith Omondi nigi ler mathoth. Ma e kaka ne chal oko mar hospital Manduru level 4 e county ma Kisii. Kuom ndalo 5 koro, chenro mag thieth osebedo ka dhi nyime hospital Manduru level 4. Ma bang' jodak makono monjo moko kuom jochiw thieth mane oriko daro masinde mag thieth ka Nduru katero Nyaribari Chache tich adek ma okalo. Loro mar hospital ni omiyo koro jopiny obago ng'anyo mar sundo tend county kod mano mar hospital no mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Kitu tunataka ni hospitali yetu ifunguliwe. Tangu juzi, tangu jana, wagonjwa wamekuja hapa, wanafika kwa gate, wanarudi, wanaenda hospitali nyingine. Tungeomba management ifungue hospitali, na tunasema wale madaktari, hakuna mtu anagusa madaktari. Tunahakikishia kuna amani, warudi hospitali immediately waende kusaidia watu wetu. Jong'anyo gonye kwedo dero mag masinde mag thieth kowuok e hospital no. Wach malakteche ne okwedo ka gikoni ne giywayo mana masinde ma ok tigo. Tupembelezani kwamba wafungue kwa sababu hospitali ni yetu, iko South Mogirango. Na mali ya South Mogirango iheshimiwe. Yes. Hatutaki hata siku moja hata kitu kidogo kitolewe. They were extra equipment. It was not that the equipment were being removed there and leaving the facility without any other equipment to use. It was just an extra equipment that was being used so that we can save lives in another place. Communication had been done and authorization had been received from the chief officer who was aware of all this. The SMOH, who is the head of the institution at Nduru Level 4 Hospital, was equally informed. So when they charged towards us, they started beating some of our members. As we advise the healthcare workers, all of them to withdraw their services till that position remains, until such a time we feel it's secure for them to resume back to work. Apisa magarita kwe ogota chirangach mar hospitandno kamoko kuom jotelo e kaunti ma Kisii koro kwayo josiasa mondo kik thul jopiny ka gitiyo kod thieth kod ngima mar oganda. Komanda mar obila e kaunti ma Kisii Charles Kases okoni gisechako nonro e wi monj ma kamano. Judith Omondi, Ramogi TV. Wasudo nyakwara Ramogi wadonjo weche mag ohala. Wuoth mar ndeke madongo kachiel kod mago mawuok e pacho ka ne orochore kaluwore gi ng'ikruok manobedo e lapa mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e boma ma Nairobi. Mane otimore bang' achiel kuom ndeke mating'o osike kethore mochweyo kwamo e apaya kata runway manie labno ma Jomo Kenyatta e seche mane oikore mar fuyo kowuok kanyo. Joja oko nigi ler mar wachni. Ng'ikruok mar wuodh ndeke ne okwako pacho ka bang' ndege mar piny Singapore mating'o osike kwamo e seche mane oikore mar fuyo kowuok e lap ma Jomo Kenyatta e boma ma Nairobi. Ma ne otimore kaluwore gi mach mikoni ne omuoche injin mare mochuo tucho tiende ne 11 seche mane ochako wuoth, gino ma bende ne omiyo tend Kenya Airports Authority chungo chenro mag wuoth e alapno. Nimekuja hapa kuleta mteja my sister in law. Kakuta ndege zimekansoliwa, ati rana haifanyi kazi. Sasa hatujui ni kunaendelea. Kwame mare edierio medeno ni runway ne ogeng'o ne ndeke mamoko manonego bed ni piyo kata wuok e alapno, kaachiel kuom ndeke mane odeko e thuolo mohewo seche ariyo en mano mawuok e boma ma New York e piny Amerika. We came here for our flight this morning and apparently a plane's tire popped on the runway. So we got on the plane and they sent us back off the plane. We were on the plane for 2 hours. And we waited there for a few hours and now they've sent us back home and they'll tell us at 10
whether or not we'll be going to the UK. Quite frustrating. We weren't really told what was going on. Even now, we don't really have that much information. Midhiero makamano ne bende okwako alap ma Moi International Airport Mombasa ni mar thoth ndeke mane dhi alapno ma Jomo Kenyatta ne bende ochuno mar deko. Kaluwore gi jatend migawo mar yore mag wuoth Kipchumba Murkomen, chenro mag wuoth kata kamano ne odok e wang'e kar sa 10 modhiambo bang' golo ndegeno mane okwamo. George Aoko, Ramogi TV.